Koromogi wadhi nyime kamano ni tuke mag skunde mag sekondara madhi nyime Kakamega Butere Girls nodhi amodhi achiel gi Dagoretti Mixed adhula mar nyiri. Joloch maiga mokalo Wieta bende no loyo Lwak Girls gunde 2-1. Dichieng' ma kawuono jochung' ma Nyanza goro sare nodhi amodhi 1-1 gi Sharanderema ma Imbo mar Kenya. Netball ma ogo kinyi ma kawuono Oyuge Gango no luoko Kitale 67 kuom 1. Game ya kwanza tumejaribu, wasichana wamejituma, but tumekuwa tukiongeza 1-0, but bahati mbaya some small mistakes kwa defense wame equalize na game imeisha 1-1. I can assure the fans that when you get into our second match, we are targeting to win this game because our target is to be number 1.